Omar omenda John Mbadi osingono ni gwenge duto mapacho ka yudo pok kaluwore kod chik. Mbadi dhi somo budget ma ikomenda ma higa 2025-26 ma en budget mare mokwongo kaka jatend migawo mar omenda nyaka ne odonje apisi. Jatend migawo no mar omenda pacho kae John Mbadi moriko ni wenyasi marwako kondo ne jopuonjre ma otieko tiegruok margi mar puonj. Eka tiegruok no ma jopuonj ma Migori ne owacho ni gwenge duto e pacho kae dhi yudo pok margi maber e budget mar ikomenda 2025 nyaka 2026 ma bende dhi somo e kinde machiegni. Mbadi wane chike ma pacho kae koro yango kaka pok koro nego tim kendo mano ema koro dhi luoko jatend migawo ma ochung' ni omenda. Hii budget nina implement ilitengenezwa na Professor Njuguna Ndung'u. Yangu inakuja. End of this month, I'm giving these people our wabunge. I'll forward to you my budget. Please don't massacre it. Be fair to the whole country. Inclusivity is paramount, is embedded in our constitution. Fairness is one of the principles under Article 10 of our constitution. Kalure kod ywak manigol kod mokom jokanyo e sekta no mar somo ma oting'ore mar piny owacho ma ndiko jopuonj ma osetiegore. Jatend migawo ni mar omenda ne owacho ni piny owacho oikore mar bero sekta no mar somo kendo keto omenda moromo. We have teachers who are trained and retiring before being employed. And if in a family there is a teacher retiring before being employed, you want to tell me a child of that teacher will prefer to be a teacher? They are seriously discouraged. I know that the system has changed, and it has been changing. It is my hope that we are now going to have a more predictable education system in this country. So I know it is a commitment of this government to ensure that now we have a predictable education system. Mbadi mane oten kod gavan ma Migori Ochiliako kod jotelo mamoko ne wane migawo mar somo osebiro ka yudo omenda makore lach. Kata kamano yo mosebiro ketiyo kod omenda ni ema ok osebedo makare. The Ministry of Education is taking no less than half a trillion shillings. It's only that we have not been disciplined in our budgeting enough and disciplined in our expenditure to make sure that we have resources available to employ more teachers. Gavana ma Migori kod Kokore to ne okwayo piny owacho mondo koro med keto omenda tenge ma inyalo med go jopuonj osara ka wacho ni ridruok mar ngima miyo jopuonj gwonyore kod pado. Ya hao walimu kupata ajira, waongezwe mshahara. Waongezwe mshahara. Juzi niliona wabunge iongeza mshahara, hata hao wanahitaji mshahara. E kinde nyasi bet ten bariny marongo ne oyango ne giyaro badgi mondo gichak chiwo tiegruok ne courses mopogore opogore eka tiegruok ni ma jopuonj ma Migori. Because of our close working relationship with the county government and also with Migori TTC, we were requested as Rongo University to be able to offer open and distance learning courses at Migori TTC, which we welcome, and I promise that we are soon starting to run some of those programs. Gibiro bedo gi classes mag university marongo ka kuom ndalo moko en kwa yudo pesa obro expand e bobed kamoro. George Juma, Ramogi TV, Migori.